Kahos kada prare kod ang'wen tok sa achiel mar okinyi machiegni twak mar chenro mar piny nyinga Sharon Ong'aw. Chieng' tarik 8 nyaka romga jwang'a mar dwe mar adek higa ka higa. Piny ngima dhialo mine International World Women's Day. Koro miyo diche makawuono nyaka romga jwang' in ng'ama miyo kamoro amora mintiere adhiali bed ni itimo tich maduong' tich matin bed ni in gi tich ionge tich tin ng'ama miyo. Happy International World Women's Day to you. Ukiny makawuono adhi bedo koda mine ariyo mabende elo mine mantiere pachoka mabende obiro bedo kwa dhiale student ntiere ka gi Josephine Adhiambo mabende en japang wuoth mane nyamburko mong'ere kaka Transliner Cruiser. Bang'e adhi bedo gi Florence Olang mabende pok ochopo e studio gin maro ni ka ono chopo obiro bedo kwa tudre kode. En ga jating ndai mano mar apis migosi Raila Amolo Odinga. Nosebedo gotiyo apis no kuom thuolo moheo higni 10 nyaka ne migosi Raila Amolo Odinga ng'ielo orengo higa mokalo. Koro miyo kiny makawuono nyaka romga jwang' ne mine kamoro amora muntiere jal mantiere koda ote moro amora obed ne min gi waya mare obed ng'ata ibiro bedo kioronwa ote mar mondo mi wadhiale achiel kachiel e yamo lai mago te machokare deka 6:00 mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel mbui mar Facebook wantiere YouTube X kanyakla kod Citizen Digital. Yiena mar mondo mi arwak Josephine Adhiambo. Josephine arwaki ni machiegni erokuone nyakom chopo erokamano ahinya ne nyiko romga jwang' maneni ukiny makawuono. Josephine Adhiambo en ang'a? Wan nwanyisogi mana ni in japang wuoth tingeni kopogore gi tiji intiere kamiaye inyakure. Josephine Adhiambo en nyage Msiaya e gweng' miluongo ni Lianda Kanyakota village. To Josephine tiyo Nairobi kae? Josephine tiyo Nairobi ka e kambi mar nyamburko miluongo ni Transliner Cruiser ma asetiyo godo kuom higni makawa 4. To kanyo itiyo kaka japang wuoth samoro ne nyiko romga jwang' ma samoro kia tiji mar odiochieng' kodiochieng' inyalo mana kawo thuolo mar lero nigi. Kanyo atiyo kaka japang wuoth kendo japang mzigo ma pango kaka mzigo wuok Nairobi ka chomo kuonde madhiye. Waneno kaka mzigo kowuok to wane mwang'iyo kaka gigo nyalo chopo kuonde magidhiye. Josephine ukiny makawuono kaka miyo e kinde ma piny ngima dhialo joma mine hidwe mabende wantiere ni in inyalo kawo thuolo mar dhialo ng'a kwachako tok maro? Mokwongo akawo thuolo mar dhialo minwa Millicent Owuor ka en e dala mar Game Lianda. En ng'at mokwongo makwongo dhialo. Mar ariyo adhialo mine duto matiyo gi organization miluongo ni Flon. Flon en organization matiyo gi makonyo mine tiyo e yor matatu iluongo ni Women in Transport. Koro Flon ema ochung' ne joma mine. Koro mine duto manie Flon gi mine duto manie Team Simba adhialo gi ahinya kalure gi tich maber magisebedo ka gitiyo. Ang'eyo kiny makawuono biro bedo kwa loso kotenore kod achiedh nade mabende mine osebedo ka kadhe pek ma mine osebedo ka kadhe kaka mine nyalo konyore gin giwegi nikech wacho ni mine bende nyalo tiyo gi mine wetegi kata mana ng'ata mano mar ting'o mine kamoro amora ma gintiere malo donge. Koro wachak ane gi Josephine tich mitimo en mano mar pango nyamburko upango kaka wuodhe ntiere osike kaka ioro tich makamano osebedo ka tieri nade kaka ng'at mamiyo mantiere transport sector? Tich mar nyamburko ok en tich mayot sana kuom joma mine. Changamoto manitiere ng'eny e tich nyamburko. Koro wan joma mine kalure gi kujitolea mwajitolea mondo wati tije matek go nyaka wabed motegno nyaka ibed motegno eka mondo i survive e sector mar matatu. En tich mani donjo kaluwore gi course manitimo koso nikech samoro ng'ato nitiere oko kacha tacho ni an bende samoro an ng'an mamiyo adwaro bedo kaka Josephine dibed en course manisomo koso? Ok en course manasomo. En tich manadonje kane olure gi situation mane antiere e yo mar manyo tich to tich nokosore. Koro kane adhi kanyo atemo to ayudo ka kanyo ema nafas nitiere ema achona bende wadonji ariwra gi mine matiye matatu mondo anena kaka matatu dhi. Nikech kinde ka kinde sekta mar matatu in as much as wacho ni tich en tich to tich tek ni en decent makilo ni yuto nyalo gini time gi chekre ni duto. Nitiere tije ma samoro ng'at nyalo neno ni ma
en ber kata mana gi joma chuma ber gi joma mine kata mana kamano iwacho ni what a man can do a woman can do better donge to koro tich ma kamae kani chake nyaka sani akini gina chid nade mage misebedo kikadhe kit tijeni kama kaka ng'at mamiyo. Okay, achiedh nade mwasebedo kwa kadhe tijgi mokwongo en sexual harassment. Nikech sama idonjo e tich ailano, nitiere ji achiel kuom jotelo kata joma utiyo godo, nitiere moko madhi we ni idonjo kanyo e yo mok long'o. Ineno. Koro achiel nyaka ibed motegno eka mondo isurvive e gik moko ailano. Mar ariyo, en tich ma jonyo ng'ato. En tich matek. Kana chake nok en gima yot. But kisedonjo gima naduoga fwenyo gimomiyo iwacho ni what a man can do, a woman can do better. En ni tich kidonjo kachacha miketo pachi e gimoteri kachacha, ibiro yudo ka tijno ok otek. In iwuon ema idhi neno kaka iketo tijno mondo obed mayot kaluwore gi kaka itiye. Gimiluongo ni customer care e gima important sana e tij matatu. Ema miyo tiji bende bedo mayot. Kaka iwuoyo gi customers, kaka idil kodgi, kaka ikaribisha gi, kaka ishughulikia gi kaka dhi kuonde madhiye, mane gima miyo tich bedo mayot e matatu. Iwacho ni koro mawacho ni ibedo gi right mindset e tich mora mora ma bende donje. Tich mora mora. Obedi no tek, obedi no yot, koro mindset mari madhi miyo tijino mondo obed mayot. Nikech dine bedi ni ok aketo mindset na kanyo endo, doka bede matatu kuom higni 5 masebede wego. Nyaka sani koro chal ka gima koro iwacho ni en mindset gi planning. Ipangri kaka nego beni itimo tich ma kamano tibed gi good customer relations. Iwacho ni customer service mari nyaka bede e yo makare. To koro nochana achiel kuom achiedh nade iwacho ni sexual harassment en gima timore kata mne industry. Mano gima timore ok industry mar matatu kende, but kuonde mang'eny kata kuonde biashara iyudo ka joma mine mondo mi ng'ama dichuo omi tich kama entiere, nitie 1 to 3 modhi dwaro eka mondo mi nafas e tich. Koro in ng'ama miyo in mari gi gimidwaro neno. To kochuno wacho ne joma mine ni ok ochuno ni mondo ichiwri eka mondo iti kamoro. Kidhi dwaro tich kamoro to gima ng'ano dwaro kuomi nitiere mokwongo eka mondo mi joma tich kamachi. Tuma kamae. Akiani ni miyo maneno wakram na okinyi makawuone. Sekta mar matatu nikech ang'eni kwan ke kompia nyiri gi chwo mutiyo godo mane sekta ukanyo ahinya nya kar pengo kanyo. Dibed ni mane Transline Sacco. Untiere mine adi? Adek. Mine adek. As compared to chwo? Chwo gin around 15. 15. Gi mine adek. Lwasi chal nade tich kae? Lwasi to okorach. Okober nikech mokwongo tich mar matatu kaka joma mine lure gi kambi mitiyo ne ni management mare chalo nade. Management mar matatu mar kambi kaber to un joma mine udhi bedo gi tich mayot mar tiyo e kambi no endo. To bende amor ni miyo kata joma mine bende mijingo nikech wacho ni tich en tich mane dhi manye to wacho ni mae minyalo yudo ni mar mondo metim nikech samoro nitiere ng'at mamiyo oko kacha ma samoro luor owacho kata mana ni an tijni samoro ok anyal dwaro time, samoro en tich machalo kaka mag dichuo mag chuo yiero tich kuom joma mine mang'eyo kiny ma kawuono yiero tich nikech ni kata mana tije ma samoro gin affiliated wacho ni gi joma mine matinde kata mana chuo timo jok ma tich gima tonga wacho negi gima nyalo wacho negi ni piny ka mondo mi i-survive nyaka iyud gimitimo in iwuon ma mari eka inyalo yudo konyruok eka changamoto moko tindo minyalo romo godo gi iepuka. Once ni isebedo a grown up to iro chapo kiyudo miyudo mani machiegni jo kae gimotera kae ni en majukumu man godo chande. Kore madhi miyo in bendi ti matek mondo ing'e ni kama ntiere ni kae magole pesa machulo rent, kae magole pesa machulo godo school fees mar nyithindo. Koro joma mine instead of mondo mi idhi usri kata instead mondo mi ibedi ni in beti ni in ng'ama mama ing'e ni mos kuom wacho mae to gima miyo wan joma mine ng'enyne wakalo matek e marriages en gimoro achiel. In ine ot onge tich moro amora mitiyo
Koro iyudo ka bedo oko ni nomiyo afwenyo gimoro ni nyalo yudo ka ng'ama dichuo duoge ot to ok odwa wach kabisa. Ng'ani nitie gimokale nikech changamoto mantiere kambe ng'eny. Samoro director biro ka en gi kisiran, samoro biro ka en gi mor, samoro manager bende gere yore mamoko ineno. Koro iyudo ka ng'ani owuok gi paro mang'eny kama entiere, in bende ibet onge support moro mimiye, samoro onge pesa. To kako nyalo wacho ni onge nikech kalure gi gik mokale. To ting' mare bende ng'eny. Koro an gima nyalo nyiso joma mine ni ng'ama miyo ber gi tich ma mare motiyo. Kata en matin kata en maduong'. So long as ni nyalo yudo gimoro matin michiwo godo support e ot. En gima ber sana. Then tij matatu en tich ma joma mine wan kaka an Josephine wantiere gi group miluongo ni Team Simba. Team Simba wan a group of 12 women ma waromo once a month to wan duto te wan mine matiyo gi matatu. Koro wajiwore e yore mwanyalo kane pesa, e yore mwanyalo konyore go, e yore mwanyalo timo go biashara, kaka wanyalo yudo loan, wa support ourselves gi gineno endo. Ma agone Team Simba erokamano kuom gi kama gigo line kama bor. To Team Simba ni yudoru nade nikech ang'eni nyalo bedo ni tie sako moro koso ere kaka yudoru e sakos mopogore opogore. Nitiere organization awacho ni agone erokamano miluongo ni Flon. Flon en organization ma ochung' ne mon matiyo gi matatu. Iluongo ni Women in Transport. Koro Flon ni ema noketowa kamoro achiel gi mine matiyo gi matatu e gweng' ma Nairobi, Nakuru, Mombasa, Machakos, mane giketowa kamoro achiel. Kanyo mane wang'e ni tij matatu bende en tich maber manyalo golo ng'ato. Nikech wan joma mine mang'eny mane i matatu, ng'eny gin single mothers. To gisebedo ka wacho ni mine mang'eny manie matatu gin single mothers. Ng'eny mine ma nie matatu o kata matatu kende. Oko kae sani ng'eny mine gin single mothers. Ang'o makelo kaluwore gi gima ing'eni nitiere changamoto ma ji osebedo ka pitia chini ya maji to ok ginyalo wacho. Ineno koro ng'iyo kako nyalo yudo konyruok. To kana dhi ang'iyo kata ni ng'eny gi mine mantiere e group mar Flon ma gin single mothers, matatu ni osemiyo gisepuonjo nyithindo, ng'eny nyithindgi ose graduate ni gi tije ma konyogi gin giwegi. Biashara waseyawo biashara 1 2 3 ma osebedo ka konyowa to wuok mana through matatu. Makoro mine nitiere koda tije mopogore opogore to bende ahero kaka ikelo ni miyo ka miyo kata bed tich matin kata bed maduong' mitimo time atima. Taparo ni gima nyalo konyo mine ahinya ahinya ma bende aneno ka tinde joma chuo bende osechako kopo. Mine chama table banking savings wacho ni kungo omenda, in bende wacho ni kungo omenda bende osebedo ka konyi. Matin ma in godo no. Matin ma in godo no ema osebedo ka konyo. Sana ka in e sekta mar matatu, ing'eni matatu ng'eny ji yudo chudo koluwore gi commission. Payroll yudo ka ng'enyne managers gi jotich matin ema nitiere payroll. Koro ka in ng'ama ichulo gi commission, pesa nini kokitere chama kata kokiseve onge gima inyalo timogo. Koro iyudo ka tinde joma chuo bende okawo tim joma mine mar chama. Gine ma koro gimako chama makata oingowa. To en gima ber sana kendo en gima konyo. Tekni ma piny ngima hingo odiochieng dhialo joma mine. Iwacho ni dhialo chieng' tarik 8 mano ma dwe mar 3. Iwacho ni ndalo mana achiel dong' mana kiny kendo ngeso to e dhialo mine. To koro e kinde what does this day mean to you in kaka Josephine ng'ama miyo bende odiochieng' maket kod ma onyisa ang'o kuomi kaka ng'ama miyo? An kaka Josephine odiochieng' ma kamano en odiochieng' ma muhimu kuom ahinya. Nikech kuom an awuon kaluwore gi changamoto manapitia e keny, manomiyo nawera gi wach keny ma adong' gi nyithindo as a single mom, mokwongo adhi alora kenda. Nikech aneno ka tich matiyo matek ema miyo nyithinda somo, to tich matiyo matek ema konyo nyithinda. In gi nyithindo adi? An gi nyithindo 2. Congratulations. Thank you. Koro to ni idhialore kendi okwongo mondi. Akwongo adhialora kenda. Wacha kaka ng'ama miyo nyaka iherri ni nyaka kwongo aherra an awuon. Kaseherora an awuon tadhi ir mamana. Nikech
minwa nyaka adhiale nikech ene molemona kama entiere eka mondo yorena mondo odhi maber. Yeah. Mamiyo odiochieng' ma kawuono koro mine nyaka dhialre. Tachaka dhiali in bende kalure gi tich matek misebedo kitiyo. Erokamano. Ma koro odiochieng' maket kod mage kinde ma bende idhialo joma mine koro nyaka wuog oko gi herre. Joma mine nyaka wuog oko gi herre to gibed gi riwruok gimiluongo ni table banking. En gima ber sana. To en gima konyo mine. Once ni useyudore ji ni un ji 12 ji 10 kaduogo chien, unyalo chopo mabor gi table banking. Kata uchake mana gi 200. Wan kane wachako group mar Team Simba, wachako group ka wan gi siling 2,000. Manen 3 years ago. Ne wachako group ka wan gi siling 2,000 mar keno. To kochopo kama koro wantiere ni, amor kawacho ni sani wantiere gi 1.9 million. To wana group of 12. Mane kind thuolo mar higni? Mar higni 2.5. Koro chama en gima konyo. To table banking en gima konyo. Once ni un joma mine ung'e gimodwaro to un gi riwruok. Okonyo kabisa. Koro wacho ni mine bende nyaka bed gi riwruok, mine nyaka herre. Mine nyaka herre. To mokwongo nyaka ibed ng'ama nigadieri. Nikech ok inyal bet ng'ato ma ing'eni nitiere gima disappoint ka ji nido ka nitiere jomoyawo group then ng'ato dhi okaw loan oringo godo dhigo. Mane gima kelo luoro kuom joma moko. Yeah. Uno yawo ukete sako koso nikech be nitiere gamna kamano nikech iwacho ni tembe bende ng'eny. Samoro mana kaka miyo mantiere kod achiedh nade kaka wacho ni samoro ni kaka single mother bende ng'eni achiedh nade gi tembe bende mamiyo samoro ji donje richo. Achiedh nade gi tembe ema miyo ji donje richo. To ka in gi kamoro miyuda gimoro matin lin, ok inyal donje e tembe mang'eny. Yeah. Once ni in busy, intiere gi kama idhi in busy godiochieng', kiduogo iole shughulikia nyithindo tembe godwa yudi sadi. Ok inyal yudi. To koro ngima kaka single mother nikech ang'eni nitiere mine mang'iewo okinyi ma kawuono ma bende osebedo kaka the chiedh nade mopogore opogore. Wantiere koda mine ma gin single mothers, nitiere mine ma gin iwacho ni chiliel, iwacho ni kata chiliete. Nitiere mine mosebedo ka kadhe tembe mopogore opogore. Lakini en wach mane ma dibed kodgi okinyi ma kawuono. Achak kodi kaka single mother. Samoro achiedh nade ma single women osebedo ka kadhe. Okay. Achiedh nade ma single women osebedo ka kale en ni iyudo ka kane pogruok obedo e kindi gi jaduong' to ionge gi yor yuto malong'o. Koro ing'eni gino miyo ng'ama miyo bedo gi paro mang'eny, miyo donje gik mang'eny mondo oyud kaka okonyo nyithinde. Yeah. To mano ke gima joma mine onego bed ni timo. Kalure gi an awuon, mano ke gima mine onego, mano ke solution kende ma joma mine nego. Mine osebedo ka kadhe achiedh nade mopogore opogore. Bende nitiere kamna femicide, ndik mag joma mine, bende noneno kamna ka piny Kenya ndik ma kamago nosebedo ka medore okang' ma bende nogone koko. Kopogore gi mano, kopogore gi femicide, kamna ndik mag joma mine, waneno kamna GBV, gender based violence. Ahinya ahinya ne joma miyo igoyo machwe lal kata mna ngimane, machwe kata mna funde mage bende kethi, ok onyal wuotho, ok onyal kata tiyo tijege e yo makare. Inene machal nade? Ang'o makelo gigi duto te? Okay, mane gini winjo kanyisi ni ng'ama miyo ber gi tich mamare. Nikech ng'ama miyo sama in gi kamoro minyalo yude gimoro matin, ok inyal vumilia gocho gode. Sama ng'ineno kobedo ni matek kata ka nitiere gimikale kuchacha, in free mar chako ngimani kendi kata ka in gi nyithindi kata ka nyithindo nigi wuongi. Bora tu ni in gi giminyalo makori godo matin manyalo sapoti gi nyithindo, ok ochuno nyaka ivumilia gender based violence. Yeah. Nikech gik moko kaka ineno kaka sexual harassment, an kana donje matatu, naneno kana en gima ne timre kuom joma mine mang'eny sana. Nikech yudo ka ng'ato koni ni sasa nitafanya nini? Sasa nitafanya nini no okay solution. Mokwongo in ng'ama mine gima duong' mokwongo onego bed ni bedo gi self respect. To in gi right mar nyiso ng'ama dichuo ni gima kama kama ok nyalre. Yeah. In gi sauti. Ok ni koro ni ng'ama dichuo kochung' no geng'o ni kamoro, ang' ni tolia ni an ng'ama mine. Mane gini neno ka ng'eny joma chuo kawo advantage kuom joma mine. Koro in ng'ama dhako nyaka ichung' in iwuon kiwuon. An awuon by the way an nagora kata kodgi by the way.
Kendo nagora gi joma chuma kikelo ujinga to kanyo wadha kodi ma serious. Ma jatendwa ne en gi cases. Kichopo kucha takono jatelo ni owachni gima nodwa timo. An gimokela ka en tich. To kamochomo no kochomo kamara chang magore kode. To mane gima ineno ka asebedo gi luoro maduong' e kambi. To mane gimomiyo kata joma tiyo godo noduogo mane gimiya heshima makoka kora. Makoro ng'at mamiye iwacho ni respect bende chakre kodi. Respect chakre kodi in ng'ama miyo. To nyaka ibed gi sauti nikech onge kama wach ni dhako ok nyal kwero gima rach. Kaka moro nitie gima timre marach kata in mane odi, in gi right mar kwero chwori nyise na pana. Gima timre kae ni ok en gima ber. To lwenje mag dhoudi kanyakla koda, lwenje ni lwenje mag kit chwech GBV, lwenje mag kit chwech mopogore opogore ma bende osebedo kramna ka joma mine. Iyudo ka thothne ng'ama miyo en ng'at ma wacho ma jauruma. Wacho ni an samoro an gi nyithindo, to nyithindo gi bende nigi wuoro, to wuoro ni samoro bende makelo na chiedna de makoni kod kwacha. Koro ng'ato wacho ni an ka nikech nyithindo. Mane gima notimore kuoma nikech nawacho ni anto kuoma wuon to ne onge goruok gang'o but ne nitiere changamoto matindo ineno. But nawacho ni wabedi nikech nyithindo ineno. To nochopo kama nabet piny mawacho na pana. Ok inyal bet nikech nyithindo to in iwuon kichunyi kata in iwuon tie gik ma hinyi. In gi right mar wuok gi nyithindigo mondo i start afresh. Nyithindo go wuon gi kadwa chiwo support, it's okay, onyalo chiwo support. Okonya chiwo support in ng'ama mine ti matek puonji nyithindi. Joma kaka tuseme for example joma chuogi notho. Gionge gi joma konyogi, donge gipuonjo nyithindgi kendgi. What about single mothers? Ang'o ma moni puonjo nyithindi kendi ka wuon gi onge? Lakini kaka ng'ama miyo kaka Josephine, keni nene yo machal nade, ang'o ma ng'at mamiyo kata mana gima joma mine nyalo timo maber mano mar kelo ber ne gin giwegi? Mokwongo en riwruok. En riwruok gi hera. Joma mine waherre unu to wabed kamoro achiel. Kanyo mwanyalo yude konyruok to kanyo mwanyalo konyo nyithiwa. To dong samoro iwacho kamano ni a woman's same name is also another woman. Akiani ne wach makamano di wach nang'o? Ing'eni ya a woman's enemy is en a woman pia lakini lure gi gima uwacho kama urome. Uneno? Ka uromo ni urome wach biashara, onge kama dhako wadu dhigo yie lweny. Nikech kacha uchopo, wan kaka group mar Team Simba wachopo cha, wachopo wasomo minutes, watimo bura kwa tieko kila ng'ato dhi kama dhiye. Ineno? Kanyo onge kama dhako dhigo e dhako wadgi. To onge kaka bura no nyalo rumo. En bura ma bende ji ting'ore malo. En bura ma ji osebedo ka ting'ore malo. Ma amor sana nikech kang'iyo kaka mine manigi nyithindo madongo ne nyithinda osepuonjo nyithindgi kalore gi riwruok mosebedo godo e Team Simba. To kan mana Florence kaka miyo. Akeni ng'ama inspire i miyo mane ma to wach ni inspire role model to wan mabiye bang'e nikech inspiration gibedo role model to pogore. Inspiration yudo kuom miyo mane to nang'o? Okay. To bende nyalo mana ka thuolo ni bende nyiso kata mana role model mari bende. An awuon. To ng'ama nomiyo I decide mondo abed ng'ama miyo machung' kaka kien motegno gi gik mamoko. Mokwongo ng'ama nyalo wacho ni en role model mara en Honorable Millie Odhiambo. Millie Odhiambo kane aneno ga giki kata kana fuatilia gik ma Millie Odhiambo timo, en dhako ma owacho gimong'e ni en adieri to chung' adieri to ok odew ni kanyo en kanye adieri mochung' godo. To wacho ni bad girl. Bad girl emomiyo an bende naamua ni mondo abed bad girl mondo a survive. En koro inspiration mari koso bende en nyaka role model mari? En nyaka role model mara. Koro you look up to her? Mano kotende kod weche mag siasa koso chung' mare motegno? Chung' mare ok kata wach siasa, chung' mare motegno. To gi wuoyo mare en ng'ama kata kiwinjo ko wuoyo to gima wacho nyisi ni in ng'ama mine karabi in bende in gi right mari inyalo wuoyo miwach gimoro ma ji winji gimiwacho.
To kara mana kamano nyakoro mga jwanga ng'eni aneno moko kuom ote ma bende wuoro ne mine uma bende udhialo aneno ka nitiere ote mopogore opogore ka abiro bedo kasomo gi ekin thuolo manok. To kara mano kineno kara mana nikech koro silongo Milly Odhiambo to kara mana Kenya ka kineno kara mana paw siasa kaka joma mine wuok oko nikech wantiere koda kombe mopogore opogore gwenge mag Makaluo wanyaka gi gavana okang' mokwongo mano ma Gladys Wanga kacha. Neno mine timo nade nikech kinde ma kamagi bende siasa bende okayo higa mar 2027 wadhi yiero manyien. Wan joma mine onego wa support mine wetewa nikech kamochopeni wan bende wan gi ratiro mar chung' to wanyalo ongoza. To ne nyithindo manyiri ng'eni sama bon loso kotende kod dhialo mine bende wantiere kod nyithindo manyiri ma they are looking up to us mano kaka joma koro wikigi okotono wach ni kosa niang' to kata kamano hikone mbele malo joma nyiri nyithindo mantiere skul e kind mamoko. Akeni en paro mane ma bende dichiw ne mine madongo mamoko kuomgi wan bende wageto bedo kan mana kaka gin mar mondo mi gibednwa good example nikech ing'eni gin ema ka gichung' gi ngirore yo motegno miyo wan bende teko gi mijing'o. Okay, ing'eni chung' mar nyathino miyo mokwongo chakre kuom janyuol. Kalure gi kaka iraise nyathini kowuok piny, luorno ema nyathino dhi bedo godo nyaka obed nyathi maduong'. E piny kae, nyithindo manyiri wang'eyo ni nitiere stage moro ma kochopo to kwadwar ga winjo wach, wang'e ni wiye watek ga kuonde moko. To parenting mari ema dhi miyo nyathini donge e yo maber. To nyathi ok riegi gocho, nyathi ok riegi ang'o, nyathi ireyo gi discussion. In iwuon ikete piny iwuoyo kode ipuonje achiel ariyo adek. To bende paro ni Josephine nikech wacho ni kata mana ka nwadongo intiere gi ng'at mamiye ngimani ma bende samoro na guide puonji lessons tim ma itim ma. Bende paro ni en wach ma mine ma pod timo nyaka sani wan kaka mine matindo madongo pod watimo pod wapuonjo nyiwa kanyakla kod nyiri mar bedo a good example to the society. Mane gima onego watimie mokwongo kalure gi kaka niketowa piny gi jonyuolwa iwuoyo kodwa mane gima onego watimo mokwongo wan joma mine matindo. Nikech nyithindo masani gin nyithindo ma tijgi tek sana, Gen Z gin nyithindo ma tijgi tek kabisa. Koro gima ne jonyuol nitiere Gen Z to bende nitiere Gen Alpha. Gen Alpha kwanza an gi Gen Alpha Gen Z aonge godo but discussion no ayudo ka en gimo kata na wuon nyara maduong' is 11 years old but kalure gi kako dongo anyalo mana lamo ne Nyasaye obed kama no nyako bed nyathi maduong' nikech nyathi kalure gi kaki guide from tin mare e kaka nyathino biro bet kodi nyako bed maduong'. To bende kik wawiwa wile bende gi society bende nitiere nyalo bedo ni irito nyathini imiye puonjo yo makare to bang'e bende society wacho ni jomodongo godo osiepe aole mag mbese e kind mamoko. Ang'eni mbaka ma pod wamedo go nyaka romga jwang' dakika osekadho 52 tok sa achiel mano mar okinyi. Aneno ka wendwa mar ariyo osedonjo Florence Olang mane en jating dai e apis Raila Amolo Odinga gi sani haka yo matin kodwogo bang' yweyo abiro bedo kaka ote mage aneno ka thothu udhialo joma mine abiro bedo ka somo ote makamago bende abiro bedo kwa rwako Florence okang' mar ariyo tok makama pod wantiere godo nyaka rom kanyo sa 2:30 kik idhi mabor. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811 *343 #. Kumbuka, skiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV.
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duon ya wuoto nadi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakoronga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Nyakoronga Jwang' dakika odong' mana dek kende kapok oromo saa 2 mar okinyi. Machiegni wadhi nyime gi twak mar okinyi ma kawuono. Chenro mar piny wadhi yalo mine. Happy International World Iwacho ni Women's Day to everyone. Maneno wa okinyi ma kawuono. Adwaro mar mondo asom ote 2-3 mabende osebedo kioro mar mondo miara koro wendo na mar 2 mabende osemole studio. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mar mondo mi asom. Ruth Nyathi Ochieng' iwacho kanyo ne yore Sharon idwa chako gi dhialre ini wuon. Iwacho ni Ruth Nyaralego idhialo mamani Migeno mano mamani Siprina Ochieng' Nyarasego Kanyada Kentiera Coco Village mana Wendo sub county. Ote machielo Lilian Odhiambo iwacho ni Laura Mugi Happy Mother's Day to my mama Bishop Mary Kadero Ken Bonda. Kendi kauno Ken Mother's Day in women. Angane mene wantiere gi odiochienge mathoth. Lili Nyakwariambo iwacho ni dhalo minu Roslyn Juma kod nyimine nite kuwuok e dala ma Wiamena mano mantiere Kanyada. Haya, Nyakoronga Jwang' ng'eni mine wantiere koda nyasi mopogore opogore ma bende hingo odiochieng'. Kata kamano, mingo chieng' Jumapil ten Women's Day, odiochieng' joma mine. Yiena mar mondo mi arwak wendona machielo Florence Olang. Florence Olang ne en jating' ndai machon mano mar mosenindo Migosi Raila Amolo Odinga. Arwaki machiegni ni oyawre, inyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakoronga Jwang'. Tinyisi gi ng'ama Florence en gi wuodhi kaka osebedo. Erokamano Sharon. Amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru and akawo nafas makawuono kendo an gi mor mar bedo
kodu kawuono mondo wago mbaka. Florence osebedo kwa bago mbaka gi Joswin nitiere sekta mar matatu, osebedo kolerono kaka sekta mar matatu nitiere kaka ng'ama miyo odiochieng'ni gimomiyo nodhi yale. In iwuona kaka Olang', ang'eni tich misebedo kitimo kuom thuolo mohew higni 10 donge e apis mane en Prime Minister machon e pacho ka mosendore Raila Amolo Odinga. Samoro ne jogo eko makia, inyisgi ni en tich mane manitimo to nochopo kanyo? An kaka Florence asebedo katiyo gi jatelo manonindo Raila Amolo Odinga chakre 2015 nyaka manonindo last year in October. Koro mano higni 10 mokalo. Koro an asebedo ka an in charge of administration, mano operations on a daily basis. Gimora mora matimore within gik mabiro iye, gik madhi oko, weche makagi kacha, nyaka ing'ini office chal nade, gima dwarore, ang'amorem kanye, onego bedni timo nang'o. Onego bedni migosi Raila Amolo Odinga nadhi kanye, ang'eni emails bende nitiere, limbe jok malime. Tich na chal nade? Tich na ber kabisa. Tich gi baba anyalo wacho ni ne en gima ber kabisa, nekech asetiyo kuonde masetiye. To kaka ji neno baba, ing'eni ji neno ni en ng'at ma very, en kaka en ng'at mong'ere dunia mzima ho kata mana Kenya ka. Baba en ng'ama noher kendo mong'e kamoro amora. To tiyo kode nomiya nafas mar ng'eyo ni onego bedni wan jok moherore duto. Ok ochuno ni nyaka iher mana ng'ato according to class ma intie. Jatelo nen ng'ama ohero ji. Whichever class mane intiere, no me listening. En ng'ama winjo ji te. Kati biro ne ya kanye, ichal nade, en baba ji duto. Emomiyo nying mar baba ni. Nomiye, ji nomiye miya nying mar baba nikech nohero ji duto te. Koro mane manyalo wacho. Koro tiyo kode, nomiya ng'eyo gik mang'eny, like asebedo ka deal gi jok mopogore opogore. Asebedo ka deal gi from ministers, we have PSS, we have even presidents. Jodito mopogore opogore within Kenya nyaka piny mangima. Ema kele kata mne penjo ni kapok na iruori gi apis mano mar maneno gai mar ODM mabende Prime Minister machon e pacho ka mano migosi mosenindo Raila Amolo Odinga. Mano ni ruori kode higa mar 2013 kapok ni ruori kode ni nitiere kanye samoro nyalo mana nyisowa bang' ruori kode achiedh nade mopogore opogore gi ber mabende noneno kit tich mabende nitimo. Kane pok abiro ka Raila, that was 2015 August and below, asebedo ka puonjo, an japuonj ma iluongo gi dho ngere ni technical trainer in business studies. Yes, nasebedo ka puonjo kuom higni mang'eny mokadho. Ang'eni nitiere nyithindo masepuonjo mang'eny, mamoko bang'e ni ng'iya ka e TV sani. Koro wuotho kosebedo mayot, kaka iwacho niya, konyuoli, jonyuol ni ong'iyi mibedo ng'ama ng'ongo. Koro imbe onego bedni tiyo matek mondi ibed gi ngima monego bedni bedogo. Especially kaka nyathi manyako. Nyaka bedni ritori, nyaka bedni in gi osiepe makare, nyaka bedni itiyo tich matek manyalo miyo ngimani makinyo bed makare. Mani gima sebedo katime ngimana, an gi osiepe mabecho, antiere gi owetena mabecho, antiere gi nyiminena mabe osebedo ka supporta endalo duto masewuoth. Koro bang' school iyudo tich matin, yuto be chakore matin. Dong'eni nitiere kama nyaka ichak godo kidongo kiendelea. Koro ena gimiluongo ni patience. Hard work and patience. To Florence, mana kaka oganda mamoko tho mana mar migosi Raila Amolo Odinga noyudo oganda mathoth gi buok bang' tho mar Eneland chieng' tarik 15 dwe mar 10 higa mokalo. In iwuon kaka jal mosebedo katiyo kode machiegni ni, tho ma kama noyudi gi buok machal nade? Tho jatelo mana kaka tho mora mora nyalo buogi kaka in ng'ato
nikech ma ne jatenda to ok ne na jatelo ne en kaka babawa e ofis kanyo. Ineno nyithindo ka baba gi nitie to giwinjo maber, gi feel protected. Iwinjo kamano kaka wan nwa feel wan protected kabisa e ofis kwa ng'eni baba nitie. Koro manwa winjo tho mare nobuogowa sana as a person, nikech an ng'ama nitiyo kode machiegni. Koro nobuoga sana, noyudo ka bire tich to ng'amwa tiyo godo, one of them ogochona to ng'isa ni bisewinjo wach, tema ng'ise ni wach mane ni baba wewa. Koro kamane kaka nawinje to nok yot kana receive ne news mobuoga sana, lakini nosetimore, Nyasaye noere to nwayie gi gimosetimore nikech Nyasaye mochiwowa to nyako kawa. Kan waketo kora mana posters e mbui magwa, ng'ina sego mbaka gi Josephine ahinya, momiyo ne awe Josephine matin nyaka rom ga jwang mar mondo mi abile wach kod ma Josephine wani ng'wana dong mano se wasa bile be ahinya donge mondo mi wados gi Florence nikech kono kare kod mana post e mbui ng'ato nowacho na penji ni Florence dong nutiyo hapa hil mana pisa hogai mar ODM nentiere hapa hil. Koro nyaka sani apis makamano chal nade, ini wuon sani itimo ang'o? Pod wani administration, ing'eni jatelo ne ok en gi ofis achiel, ne en gi ofis mopogore kendo jotich nong'eny godo. And kata ka nwatiyo gi jatelo ma Raila, kata kosenindo, ng'eni nitiere gi one under public service, koro wasebedo kwa deal gi government agencies mopogore. Koro tich tok ng'eny sani, tich tin matin, lakini wamedo dhi mbele, wang'eni Nyasaye ong'eyo kumotirowa. Wadhi aliudo chima kawuono in kanyakla kod Josephine Kuntiere studio. To Women's Day ni mina, what does it mean to you in kanina kaka ng'ama miyo? Women's Day kaka ng'ama miyo en a day monego bedni wa celebrate, wa recognize achievers, women achievers. Mon tiyo mateko koka. Watiyo mateko koka. In gi nyithindo koni, jaodi beriti koni, nyithindu ng'i koni, piny be ng'i koni. Koro onego bedni wakao odiochieng' ma wa recognize jok ma mine mondo wang'eni mine emomako piny ka. Without mine to kata chuo ok nyal timo gimoro, nikech wan e backbone of everything. Wani wacho ni wane watelo mbele to iluwa. Koro momi ineno ni ing'isi ni kaka in dhako e ot nyaki bed ng'ama kare. Kineno ot ma nyithindo dhi ratiro to ng'eni mano ot ma miyo be en jaratiro. Iwinjo ga ka nyathi odhi maber ti ipake ga ni otimo wuon gi pake mana ne otimo mana maber kaka an, lakini ka gik moko dhi marach wacho ni minu nokopuonji maber. Ang'o miyo mi? So yote koro dok ni miyo. Yes, koro teko ma miyo ni godo en teko ma waka Nyasaye, en teko ma very powerful. Yes. Kine piny ngima dhialo joma mine Josephine, samo koro mana ka piny nyalo penje kine ma koro idhialo women, joma mine piny ngima. One word iwacho ni to define a woman. To define, koro kikawacho ni woman, define yourself in one word. Angeni Florence be bro bedo ka karam nanyi kwara mugejwa. One word minyalo define yourself and man. Ok anyal kata define myself nikech kalure kaka mine tiyo teko kokar kae. Nyaka wapak mine te. Nyaka wapak gite. To nyaka wapuo mine te nikech tich mwatiyo ok en tich mayot. Adier. Nikech in ng'ama miyudo ka samoro iwuok idhi tich kichak iduogo nitie moriti ot ka. Koro tich ma joma mine tiyo nyaka wapuo mine te. To nyaka wang'e ni wan joma mine, wan jok ma Nyasaye ohero molo kata gimoro amora. Wa joma mine, wan joma Nyasaye ohero. An kinyalo penja one word to define a woman, anyalo kara mnacho ni irreplaceable. Nikech ng'ama miyo kara mna kakare. Ok inyal replace a woman. Ok inyal replace. Donge. Ya mimi ni samoro kara mna ka gimoro maracho timne ng'ama miyo kuom hawi maracho tho, no ken familia ma okoriyo kaka nego benore. Kosa kinde ni yuma shalna de Florence kama ng'ama miyo. En true. Ng'ama miyo en ng'ama mako kamora mora. Kore ni momiyo mana kaki wacho no. Ka weche odhi maber en mana en ng'ama miyo.
To ang'eno chumi bende rach to kaka piny Kenya medo dhi wacha ne piny mangima nitiere paka mopogore opogore ma joma chuo joma mine bende nyalo yudo achiedh nade mopogore opogore ma joma mine osebedo ka kadhe. Lakini Florence ka ng'ama miyo ng'ama osebedo ka tiyo e public sector achiedh nade ma joma mine osebedo ka kadhe ahinya mani public sector ng'eni kata mne office mitiye nitie kata mna joma mine muntiere godo ini wuoni nitiere ga achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo ka kadhi office. Inyalo choni gin achiedh nade kaka mage to en ang'o ma miyi mijing'o pile ka pile? Achiedh nade nyaka bedi kwanza kaka joma mine gima aseneno katimre sana an kama tiye wasebedo ka wani office ma chwe mang'enye koro wan mine ariyo kende and iyudo niya ane mane mbele sana koro ane ma interact gi ji mang'eny mopogore opogore koro gima nyaki ibedi ni ing'eni idil gi ji to idil gi ji mopogore opogore tie jok ma maybe jok ma kitgi ok becho tie jok ma kitgi becho koro nyaki ibed gi accommodative heart mondi I listen to ng'ata mobiro koro one thing mase realize ni ntiere gimoro miluongo niya gender discrimination gender discrimination ntie jok ma look down upon a woman ni sini in Sharon in ka gineni e desk kanyo gineni anena kaka Sharon to gikiani behind Sharon ni there's something powerful and without this Sharon gik moko ok nyal move because everybody depends on you and apart from jatelo monindo ntiere jotendo ga matindo ging'eny gin chuo to ng'eni ng'ata depends on you gidwaro gitije gi notim kama ng'ato ma agent koro nyaka ing'i ni itimo tich mar ng'ata to kichwanyo ng'ata by the end of the day ineno koro nyaka ibed gi what is called tolerant ability to tolerate kila mtu koro gimose konya en luorgi kama gintie ng'ato komi tich tine kaka dwaro kendo luore in e office ma intiere no to make sure ni meet deadlines deadlines very important mano jatenda noero sana kako mi tich tiye kako dwaro no to meet deadlines submit it at the right time to okibi bedo gi shida koro gender discrimination and something mine all over and I think it's both in private and public sector en kamora mora kendo gender discrimination kara mun just finacho ni kamutie wacho ni na uninyiri adek against 15 chuo to kara mun kinyo kara mun gender discrimination wacho ni tije moko ma samoro ng'ama miye ng'eng'ya ni ino kinyal kara mun pokote mito ino kinyal akene gineno kaka weak agenda kosa nango mosebedo katimore koso joma miyo wane ma okowuogo oko kata mar chuore komiwa tije be watiyo gi yo makare ini won Florence ang'eni position mintiere en mar telo tetende joma mine kaka ni diwachang ang'eni sio mopogore opogore osebedo ka minje kinthulo mosekalo ing'eni ya intire gimoro ma ji mistake kata mu manyiso wania miyo nyaki bolri eka jaodi onego heri bolruok no ema wan go kaka women to ni koro kwa bolore to ng'ato kawe ni koro maybe yom ni okinyal gimoro oneni anena kanyo Sharon iwinjo to kiani ya ing'amo dhi sikul kaka maybe gimbe gisomo samoro maybe isomo moloyo kata ng'ato to nikech ibolori I accept mondi tolerate all situations mondi tolerate everybody because the job requires you to do that koro mane mistake maji the perception is different from what is supposed to be there nikijano kata bende record wantiere wote mathoth anno ka thoth oganda bende neno chenro makamacho kashelewa mbui mago mag oganda nitiere Juma Jwang mondiki kanyo gi dhulie chinende kani as we celebrate International Women's Day we proudly appreciate and respect the important role women play in our families and society. Imedo ni empowering women is necessary and should always be encouraged. Imedo kanyo ni however empowerment should not mean abandoning our cultural values or weakening the institution of family in African traditions, especially within the Luo community. Koro mane secha ko chuo soko wanga joma mene mantiere kaluo. Akene nenade nikech ang'ina piny dhi
ka gima lony. Culture bende kene nikech koro bende tinde ji bende interact gi ji mopogore opogore. Dibende culture bende kalal. Yeah. Dhi kalal, en gima isiro. Culture dhi kalal. Nikech nitie gik moko machon mane ji luwo. Sani kata king'iyo gi nitiere pogruok e kind chike mane nitiere chon gi chike mantiere sani. Kaka mage Josephine. Okay. Akiana nyalo lero nigo nang'o. Nikech aparo ni kata king'iyo chike mane nitiere korka luo, iyudo ka in kaka in miyo ama in dichuo ma jaluo, idhi kawo nyaka machielo ikelo kanyo. Chike ma korgi kochacha opogore gi chike ma koru koni. Koro iyudo ka nitiere gik ma luo dhi bedo matek. Yeah. Lakini nene yo machal nade nikech bendo medo kanyo ni as you celebrate women today, let empowerment also strengthen families, respect culture and encouragement to women. Wacho ni mine gi joma chuo bende to build together, not apart. Wacho ni empowerment should unite homes, not break them. Kori iwacho ni upbringing, I'll take it from there. Upbringing matters a lot. We're about culture erosion because we are also growing up to a modern world. Ineno kama wasichope sani, okene kama ni wantie maybe 5 years ago. Ineno kata nyithindo monyuol sani, gin nyithindo mawigi opogore gi nyithindo machon. But all in all, iwacho ni ya kaka ibedo brought up by jonyuol ni matters a lot. Ntiere basic foundations mimi monego bed ni ki grow up ting'eyo ni onego bed ni you don't do away with them. Don't run away from them. So kwa mako our cultural foundations or family foundations, ntiere cultures moko mabe they are not in for any good. You are seeing there are cultures you cannot follow depending on maybe they're just gik moko mantie kanyo to makata be Nyasaye oko support gi and all that. Yeah, you know, like many things which have been going around. Maybe I may not mention some, but we have known what people go through. Like now, as a woman, samoro I teri for early marriage. Early marriage, yes, FGM, yes, and all that. It means ni ibedo forced itimo gima ini wono kidwar. But idwa time to please the culture, to please the people. What about your interest as Sharon? Koro jaka jingenia interest na as a woman matters a lot. Matters a lot, and it is high time wabedo hard as women. Ni ma egima adwaro for myself as Florence. Koro ntiere families must accept that, but ntiere some families cannot accept that. Yeah. Yes. Hadira makende. Hapa na kintulo madakika paga bichi mabende wantiere godoni. Lakini Florence nene yo machal nade. Ntiere role mana mine madongo na play. Wacho negative mo mano mar puonjo mine matindo nyiri. Lakini bende no ka mine madongo pod leader as good examples. Pod en puonjo madhi nyime koso koro no wenwa piny. Ni une dhia uro oko kacha wacho ni dunia itawafunza. Ineno ka en gima, is it something ma osebedo ka dhi mbele? To how can we cultivate that? Yeah. Ntiere jok ma puonjowa ma nyaka wang'i. En gima dhi mbele kata sani. In fact, kata me as a person, there's somebody that ang'iyo up to. Kawacho ni for example, I want to be like role model ni nga kata who gives inspiration. Just when sing iswani Milly Mabona. Yeah, those ones are examples. Okay. We have me somebody most inspire and Mrs. Obama, Michelle Obama. Irene Cage and a very strong woman. Yeah. And a go-getter. Kamongiocha o ai to nyako make sure ni otere goal. Winjo. Kendo en ng'at mosebedo ka inspire many women. Mano ng'ama asebedo ka ang'iyo kabisa wuothne chal nade. Kendo wacha dieri. When it is there, she says it. Yeah. Koro mine podintie kata Kenya kata and beyond. Their role is to make sure that they nurture young women to be successful. And I'm one of them. I've nurtured. I nurture. Asipunjo jimang'eny.
Yes. And I still apuonjogi. Aparo ni That is mijinge my yudo calling. kanye mano mar puonjogi. Is this something mitimo willingly kose itime kaluwore gi samoro huruma ma samoro nitiere godo? Not really. Ok anyal wacho ni en huruma, en passion. Gimonyuol go ng'ato. Ineno ka onyuoli ni in ijachiwo. Iwinjo. Sio kila mtu en jachiwo. To an chiwo pok ma Nyasaye nomiya en mar hero joma mon, sana jok matindo, mondo i cultivate them to grow into what? Into reasonable women manyalo take care of themselves tomorrow. Erokamano ahinya. To bende thor wach ma higani Nyakorom Gajwang' kinde ma bende hidhialo International Women's Day mano chieng' Jumapil chieng' tarik 8 mano mar dwe ma bende wantiere. Aneno ka theme thor wach mar give to gain. Give to gain cha gidhuli wacho ni chiw mondo yude. Ineno theme ne yo manade ka ng'amiyo nyalo chiwo to yudo. Give to gain, Josephine. Okay, ingeni kuom ka in ng'ama dhano ma Nyasaye ochwenyo gi chuny maler, ok onego bed ni give to gain. Kech ni ok onego bed ni ng'iyo ni ng'ato mani matek, ng'ato ka ni matek ok onego bed ni konye mondo ibi chak yud gima chielo. Ikonyo kalure gi chunyi. Tikonyo kalure gi uwezo mari. Erokamano ahinya. Wewe gi kanyo. Wacho ni mana machuo ka Kelly Florence nene manade give to gain. What does it mean? Thor wach makama. Sharon kara Nyasaye wacho niya, give and it shall be given unto you. Ko kichiw to ere kaka ibro yudo. Iwinjo? Ere kaka ibro yudo. Ok inyal beda piny Sharon niya in ichiwo gokinyi ibet piny pesa bro biro. No. Nyakiti donge. To tiyo no is part of giving. You see that? Tiyo no is part of giving. So as you serve, you also do what? Get the earnings of service. Mano emwa mean by give and to gain. Yes. And you do it not, the motive should not be ni I want to receive. The motive should be from the heart. Do it from the heart. You do it as a passion. But by the end of the day, the earnings or the gain will automatically be there. Kusema Kiswahili loko ni tenda wema nenda zako. Yes. Maana kama no kile mone ngato gimoro maber. Mondo en bende timu. Yes. Kirito mani biro bedo gi ibro dak ka in gi chuny lit. Modhuro. Adar mar mondo mi TikTok Josephine achak kodi gi wachni mogiko. Kiny makawuono mine midhialo ote mari ne mine mantiere oko kacha. Mantiere sectors mopogore opogore. Nitiere mine mang'iewo kiny makawuono ma samoro tich otamo. Kata mana tich motema. En ga chiedh nade en gi peke dho chunye. Nitiere mine maket kodin single mothers. Akene en wach mane madimige kwaluro twak. Okay, wach ma anyalo miyo joma mine mokwongo anyalo jiwo mine ni mondo wadhi uru mbele gi tiyo matek. Nikech king'iyo kaka sani kama mine nitiere, mine sani ng'eny tije mopogore opogore. Ok en kaka chon mane joma mine yiero tich. Mine sani nitiere tije mopogore opogore. To wamed bedo kamoro achiel gi makruok kamoro achiel gi jiwruok, wajiwre wan wawegi. Eka mondo wayud konyruok nikech kamochope ni wan bende wan joma mine ber ka wabedo gi telo moro mabe wacho ni wan bende wachungo miyo wadwa. Ineno? Koro riwruok gi tich matek to kuom mine ma onge gi tich matiyo, an gima nyalo wacho negi ni ng'ato chako ga from scratch. Matin minyalo yudo minyalo chako godo. Kineno ka in matek ma ok inyalo yudo, inyalo manyo connection kuom ng'ama chielo. Ok ochuno ni nyaka ibed tinyori. Inyalo manyo connection ka ng'ato nyalo konyi kama chielo ka nafas yudore oketi kanyo mondo ibe yud yor konyruok. Erokamano ahinya. Bende waikore ni yiero mar higa mar 2027. To kidhi kram na mine mondo wuog oko nikech aneno mana ka chuo kendo mawuok oko ka wacho ni gidwa bedo jatend piny e higa mar 2020. Koso nitiere miyo mosewuok kata pok awinjo. In isewinjo. Kata mana laro kombe mopogore opogore. Kopogore kan nagi kom moket kitenge ne joma mine mano woman rep. Bende nitiere kombe mopogore opogore. Bende dong mine bende wanyalo wuok oko mar laro gi joma chuo. Wan joma mine ang' chun mondo koro wabende wawuog oko. Mondo wabende walarie kom gi joma chuo wasebedo chien ahinya. Nikech achiedh nade ma mine bende osebedo kaka the pause asebedo dhiuro. To giluoro wasebedo gi luoro mang'eny. Koro ber ka wabende wawuok oko, wachung'e kaka joma mine.
kombe nitiere oko ka mang'eny ma mine nyalo chung' mang'eny sana. Koro wan kaka mine kwa winjo ni miyo wadwa ochung' wabro wuok mondo wa support wajiw. Aya, hakani Florence ni machal nade ka mi thuolo mogik mano mar loso gi nyikwa Ramge Jwang gi wach mintiere godo. Erokamano mogik Sharon. An anyalo nyiso mine wetena ni wameduru tiyo matek, kik wa give up, maisha okoyot. To ka wan focused, wayier osiepe maber, wayier careers maber, to apaka nyaka wabed godo. Ka onge apaka, onge kaka wanyalo bedo motegno. To ka chuo nyalo timo, to it means ni we as women, we can do it better. To bende koti kono mna mogika ka jal ma bende ingeni Migosi Raila Amolo Odinga umbe no laki pacho ka gi pinje ma oko. Lakini ini woni bro pare gango kaka jal ma nosebedo katiyo kode machiegni kuom thuolo mohew higni 10 mosekalo. An gima anyalo wacho ni abro bedo kapar go jatelo ni en wach mar impartiality. Keni ilonge na mogijaluo impartiality, ng'at ma tiyo gi ji duto. Wabeduru jok ma nyalo operate on this spirit of cooperation. Kikikwed ng'ato. Era Sharon kaka en Sharon no. To ng'i gima Sharon oting'o, ang'i gima ting'o as Florence, ang'i gima oting'o, kasto waketuru, we were together. So together we can do it. Mana paro ni it's a very great lesson kanyo mabendo wanyalo lan kanyo. Kata kamano Florence Olanga goni rukumane nyako mdo thuolo matwa kod okinyi makawuono kanyakla kod Josephine Adhiambo. Ngeni bura Nairobi koso sebedo ka chweto ka koth ka chweto nyithindo bende this school. Nyiso ni jam bende nyaka tim newa. Kata kamano goni rukumane nyako muomo muchope studio kinyi makawuono. Kanyakla kod nyikwa Ramge Jwang. Ote maguna neno kik usea ntiere Vincent kiwuok Migori. Wacho ni happy Women's Day to my sweet darling. Masia oko. Anene wang jowi kane. Wacho ni happy Women's Day to my sweet darling. Aya. Je nyapola idhialo mine kaka Lady Emma Wuor kod Judy Odero kantiere Wagai Center kuom tich matek mabende gitiyo. Thuolo seng'adwa nyako Ramge Jwang kata kamano anta dhialo duto te. Ng'ama miyo chuo mabende konyo mine un bende wadhialo wuok wawiwuoko nikech wan bende waneno un nikech nitiere moko kuom chuo mabende temo matek mar neno joma mine bende wantiere kama wantie donge wadhialo wainya okinyi makawuono yine mar mun meteke kanya kod Ramge Jwang mabiro hen chenro mar ng'ejo thumbewa mabende bago kanya kod Solomon Atito okinyi makawuono nodayo dho anyuola mano mar Kolela Maze nyalo paro no ng'elo rengo higni buora mosekadho ma e chenro mabende wawi godo gi sani oritur masani nyinga Sharon Ong'aw warad kendo juma mabiro. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja and it's my mom. Hata mzee ametokea ati yeye kuja nikutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako hizo yangu hizo mbavu zako zinavunja sawa. I'm a champion and my mama know very well to give birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Penja
laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Odi chal ma ini winjaga winja pok inena maber. Dong bing'e maber adier. Kiateka natero ga ng'wech malich. Kata sani kagone mna sim dako ma. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Ma en injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato. Are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ni thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Jerusalem, basi chengi mandama, kinde mati.